Okile erikomolo bange lakini sani wadonje ne mag somo ni midhiero pod okwako thoth sikunde mag sekondar kata odoko ni piny owacho ka okale migawo mar somo to nyocha oselando ni osechwalo omenda mag somo e sikunde. Jotend riwruog jopuonj madongo mag sikunde sekondari kesha ywago wach gope madongo ma sikunde go nigo ni mar sirikal oro mana pesa kidam. Jafombo marwa Ali Abich nigi lero wacho. E kinde ni maskunde ne oseyaw ne somo mata mokwongo kendo jopuonjre manotimo penj mar klas 8 higa mokalo dhi nyime gidonjo e klas 9 e skunde mag sekondar mopogore manoluongegie. Moko kuom tend riwruok jopuonj madongo e skunde mag sekondar kesha ogolo ng'ur ewi midhiero ma skunde kale kata odoko ni sirikal ne osechwalo omenda ne skunde. Jakom mar kesha alwora ma Nyanza Jojo Piyo wacho ni omenda mane sirikal ochwalo ne skunde nyaka sani pok omigi obok mayango kaka onego bed ni gitiyo go omenda go kane okoni mano nyalo rocho chenro mag tije skunde. Disbursement ma last year ne pesa work to guideline we work or guideline work to pesa work they work together. Koro for this one 2024 moko ng'eyo why this guideline obodo kapoko work nikech ideally ka ng'ato golo pesa midhitigo ose map out kaka pesa midhitiyo mboko nego beni pesa ni pod bedo ni onge pod okwa yudo the guideline, but I hope before this week ends, the government will be able, they will be able to give us the guideline. Mondo mikikwa bed accused of misappropriation of these finances. Jakomar Kesha e county ma Homa Bay Dickens Bula bende wacho ni karadoko ni piny owacho ne ogolo singo mar chwalo omenda skunde gi atamalo 50 tamni to mano pok otimore ka okone gin kod peke tayo skunde nikech omenda mano chwalnegi kod migawo mar somo e pachoka pok omigi obok manyiso kako onego bed ni gitiyo go omenda go. No wabedo promised ni this term they were 50%. Most people were patient. Third term, last year, in school so suffer kabisa. In fact, nwatimo penj gigope. Kwano expect no miwa 50% wachul gope mane nitie. To kwako wachako iga to miwa pesa kanyo bole account to circular manyiso kaka pesa no obedo ti. Gima sane timore since 2020 nitindi oro pesa to circular biro kata mana after 3 weeks or 1 month. Kore ke yodo ni kare pesa mitiyo go koni karone go ti kode koni. Bende ge ywak ne sirikal osebedo ka chwalo ne skunde omenda yo makidam ma osemiyo skunde bedo kotich matek mar chulo jochiw mwandu ne skunde kendo oseketogi e gope madongo. Winjo matek nikech mae be pesa ma gimbe gin go gi konyruok. Gimbe gin gi nyithindo ma gidwa tero skunde gi nikech suppliers gi gin ji ma gin parents. Gimbe gi chiemo. Samoro idong gi gope maduong' to pesa te in godo rita ne matin ayud guideline. Mae pressure ma wan go ma jonyuol moko suppliers moko biro koro en obet e skul jopuonj an ka kichulo to kawuogi akwayo piny owacho gima ging'inwa ahinya en capitation mondo pesa odonje skul at the right time and the right amount kik delays bedie. Nitiere skunde moko magope gi kadho 10 million 20 million to gope go nyaka bedi nikech fees tin to pesa ma sirikal oro be gioro nus ok gior te koro gowi to ng'eny e skunde. Jotend riwruok jopuonj madongo e skunde mag sekondar go wacho ni nitie skunde mathoth ma jochiw mwandu osekada tero e doho nikech wach gowi magi wacho ni biro nikech omenda ma sirikal chiwo negi e yo makidam. Quality mar education ma offer is compromised because ok waonge pesa moromo to kata ka nikawo gowi ok de bed nikawo gowi ever since because jogowi be koro ol gi skunde. Wasomo gaset ineno ka ng'eny skunde sani tere court ni schools ok nyal chulo gope. Koro onge joma dwa miyo schools gik moko on credit. So that's also another challenge ma wan go sani because of this competition mosabedo irregular. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. E chenro madhi nyime mar rwako jopuonjre klas 9 moko kuom jopuonjre